Gweno. Gweno bende. Eh, iwacho ni wan jotend Homa Bay ni wan ema waloso njore. Ni un ema nukelo koko. Lakini welo manobiro Homa Bay nobiro gi gige lweny. Ne gibiro ka giikore ne lweny. Kendo nitie mashahidi mang'eny. Jo, nitie Ok jok samoro mano gibende gibiro ka giikore ne lweny nikech kaka kit wuoyo mag jotelo moko gi kit lwasi mane nitiere ni jogi oketho pap. Emomiyo Koro ji awacho ni nyaka rakre. ni se ogwang' tise gweno. No one is innocent e wachno. Welo manobiro ne ok gibiro gi lengo maber. Ji osebiro Homa Bay thuolo malach. Kata William Ruto notimo campaign mare Homa Bay. Ne ok ogoye, ne ok ogone koko. To nikech nokobiro gi gi lweny. Kata Kalonzo Musyoka ne ni Homa Bay dweche dwe achiel ariyo mokalo. Kata Martha Karua bende Kata nobiro. Martha Karua bende nobiro. To nok gibiro gi lweny. Wakwayo ni wayawo Homa Bay, be ok ni wayawo Homa Bay, katiba oyawo Homa Bay. Katiba oyawo Kenya mangima. Ng'ato ang'ata obed mana Gachagua, obed mana Wajakoya, nyalo wuotho e kona moro amora mar Kenya. Kama shida wuok en ka ng'ato obiro ni ochikou dhawo. To kata kamano, we must also condemn whatever happened. Bedo ni gweno nobiro koting'o gige lweny, bedo ni ogwang' nomako gweno, ok onego bed ni mano e picha mawuok oko. Picha magombo ni mondo jopiny obed godo en picha mar Homa Bay kane warwako welo chieng' Madaraka Day. Piny nopuoyo kendo piny ne mor. Nojarwa, mheshimiwa, nojarwa ni wan jokech wamondo e pap. E nojarwa ni wamondo e pap, lakini ne wagolo picha maber, ne warwako welo maber. Picha maber mar Homa Bay magombo ni mondo ausi en kaka ne warwako welo e Devolution Conference. Devolution Conference mano ok wapar ni county ma Homa Bay kata piny Luo ne nyalo timo hosting. Omiyo mano timore jumbe 2 3 mokalo go. Mano to nagombo ni we turn the page mondo wayaw page manyien mondo wadhi nyime. Jo Homa Bay gin jok mohero kwe, jo Homa Bay gin jo demokrasia, oganda Luo gin jok ma embrace dhoudi mamoko. Wago siasa mwanyalo ywayo godo jok mamoko machiegni, dhoudi moko machiegni, because we will need them. Bang' William Ruto, we will need these communities. Erokamano ahinya.